Berka mine otimo their breast self-examination every month. Mano inma ing'ia thundi kendi, ing'io kaka gichalo, imulo, iwinj kantiere kata gimoro mokuot, kaka tie pogruok moro. Kor mano kitimo dwe ka dwe, ibo ng'eyo kaka thundi chalo sama en normal. Ma koro ka dipo ni chieng' moro ntiere gimoro ma abnormal, inyalo ringo ir daktari. And then, so apart from that, makoro wa recommend ni after 40 mine or for their annual mammograms. Mano now the first cancer mar mine. The second one is cervical cancer. Cervical cancer bentiere test ma mine timo miluongo ni pap smear. Pap smear ni kitime ing'eni cervical cancer ochakore mokuongo gi cells ma abnormal, ok gin cancer mokuongo. But kotim ni pap smear inyalo yudgi kapok gibedo cancer. To ithiedho gi mana kanyo gi kanyo mondo kik gi progress. Koro ka itimo screening mar pap smear no every year, mano tiende ni ibo yudo cells go kapok gi advance to cancer. And then sani ntiere be vaccine ma ichuoyo nyithindo manyiri between the age of 11 to 14. HPV vaccine. Mae kochuogi nikech HPV no ema kelo cervical cancer. Mano tiende ni in future bro prevent mondo giyud HPV infection ma progress to cervical cancer. So at least HPV ntiere ariyo. Prevention ariyo. Ntiere vaccine mi imiyo nyiri, and then plus koro kisebedo sexually active ichako timo pap smear. So mago koro cancers ma main mag mine manyalo bedo screened early. Ma HPV ni iwacho ni you are advocating for it. Nikech ntiere mbaka mathoth mosebedi kiwacho seyo mano mar vaccine, mano chanjo mar HPV ne nyithindo manyiri. Lakini wacho ni chanjo maber koso nikech lakini kawuono kata mana ote mabendo biro bedo kwa yudo. Ntiere moko kuom jopiny mabende samoro ni giseyo ni samoro ko ber ne del. Vaccines beyo nikech ka wang'iyo piny ni kaka nochakore chon, ntiere tuoche mang'eny mane ntiere machon masani onge nikech vaccines mochuo ji. Koro vaccines beyo to vaccines tiyo. Ma vaccines mosebedo tested magi yudo ni o reduce the risk mar HPV to progress to cervical cancer. Koro ber ka oter, in fact serikal chiwe for free for nyiri magin 11 to 14 years. Kidhi adhi hospital mora mora mar serikal to gichuoye. To dwach ni cancer mane ma jathoro mako ganda hinya pacho ka e piny Kenya? So en cancer mar